achien. Emmanuel bed koda e chakruok nyaka giko. Jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj ma pacho ka KNUT Collins Oyuu ogolo siem mager ne jopuonj madharo donjo e tudruok mag osiep gi nyithind skul ni giikore kawo negi okang' mar chik. Oyuu ne wuoyo e romo mar higa ka higa manobagi Kirinyaga, kama ne owacho ni riwruok mar jopuonj mar KNUT ok bi dok ne japuonj moro amora biro yudo gi ketho mar timo osiep gi nyathi sikul. Komero ni jopuonj moyud gi ketho ma kamano biro kawo sikgi giwegi ka KNUT biro jiwo mondo mi oriembgi e tich kendo twegi. Oyuu bende golo siem ne dul matayo penje pacho ka NEC mondo kik budh gi chudo mabalang' ma jopuonj ma bende giyudo ne weche mag rito penj madongo ma koro chiegni tim e pacho ka gisebedo ka gitimo. As a parent, imagine somebody getting hold of your daughter. Somebody, an adult, getting hold of your daughter to this kind of evil. As a union, we shall never support you. Never on carnal knowledge. Because John, who has been interdicted of carnal knowledge, is in the same staff room with Agnes and Regina. Agnes and Regina are not married. Are we there? What is wrong with you, John? Such that you cannot utter a single word to Agnes or Regina. And we will allow you, John, instead of going to these young ones, so that you are that evil, as a union, we will allow you to talk to both Agnes and Regina. It is upon them to decide how to operate with you. That is none of our business. But make sure you leave our children, our young girls alone.